Erokamano ahinya. Injo kaka ji wuoyo maler kanyo. Awinjo. No wuoyo wach moro mar familia, ni wacho ni samoro fuwo bende nitiere iye kanyo. Iko ni mano koro onego tim. Ing'eni jogi choko, aparo ni ka wanyalo chwako sirikal mondo sirikal kokalo kuom od bura. Mondo ochuog chike manyalo gayo kanise kata religion in general. Mondo gik magalagala mobachni matimre gieki. Ka waneno gi e gwengewa kata e familias ma wakagitimore, to wanyalo keto chik, wanyalo gamo jok ma implement chike mondo deal kod jogo eko. Nikech gimoro konego beni timre e gweng magalagala, to waneno. Ka chike onge, manyalo restrain jogi, manyalo keto rea maduoko ji piny, to ngeche ni wachomo bang'. Kendo gwengewa pod medo hinyore. Awinjo ka news masaa achiel CS Kithure Kindiki wacho ni nitiere jal machielo bende giluwo kamoro. To gigi biro nyuolore gi ng'eny, mago gin mana tip of iceberg, gigi ng'eny kuonde ka kuonde. Omiyo an daher ni wachuog chike manyalo gayo jok mariambo kendo bam kod jowa gi wech Nyasaye gi. To wach mar chuogo chike ni kama